Kar chuny Jaluo. Wang' ni ndiko mane ma ungo gi tend county assembly kokalo kuom koma speaker mar kelo winjruok maber e kindu kod the executive. VOJ yena wacho ni biro rito gorruok e county assembly ma be itoke bineno. Nikech the click mane obiro assembly gin gi jo piny at heart. Ing'eyo ni Mig Tony Otheo nawe tija maduong' kaka county director mondo abed MCA mar Arojo. Mano nyiso ni za total sacrifice mana timo ne jowa. Koro kanya wedo bedo county director na dhi gora assembly Mama Bay. Adwa na dhi atine jowa. To mae be paro moganda wa mang'eny e county assembly Mama Bay be ni godo. Ni dongruok no e gima duong'. Koro wane wawacho e nyadidek ni en dongruok. Onge dondruok. Nikech sama dondruok bedo nyiso ni ji nyaka gore. Umiyo wan gi a bigger focus ma jowa ni wadwa tero Homa Bay to the next level. Umiyo gorruok mane I witness in the second assembly cha aluor ni system moko ke benene. Ma kela wacho ni leadership be is important. The leadership mar assembly ka en very strong to onge gorruok. To ka en shaky te biro winjo no ganda nyogore ma jomoko uwuotho duk no setimore kendo ne wane. But gima duong' ni samo yiere gi jowu momi teko gombolo to kedhe kacha titimo gima jowuori. Omiyo gorruok no to en gima is in the past. Wan kaka wajumbe matindo ne wasingore ni wadwaro dongruok ne jowa e weche mopogore kaluwore gi katiba mar Kenya. Erokamano. Kar chuny Jaluo.